And then seche mwakawo misegi, wanya wachak wapenjo. Koro wapenjo kata penjo to koro mutiyo gi misegi, udwa ringo kodgi e mudho koso nitiere ung'e kamudhiye? Mano question maduong'. Wawacho niya, kaka jong'ad rieko, waseng'iyo kendo aseneno, ma an aseneno kumwadhiye. Kwadhi kucho, nitiere gi indicators mitiyoga go ni jo Kenya gi gibiro bedo ni kwan gi odok chien ndalogo koso gibiro bedo ji adi. Waseng'eyo ni wadhi bedo ji moloyo milion 100 kadhi mbele, chiegni kind milion 110 ka gi milion 120 kwachopo 2063. Mano bende nyisowa niya, nitiere sani do gineno ka iwacho ni ji onge tije mang'eny, donge? Yes. Sani population marwa en milion 40, 54. Joma iluongo ni labor force, labor force, jok mani e hik tich. Joma nyalo chwado tich. Joma nyalo chwado tich gin ji madhi milion 26 ka mochimo milion 27. To tije mantie, kikwano nyaka ng'ama puro dala cha, ka en be kwane ni tij puothe no, mano be tich. Wan gi tije madhi chiegni milion 21, manyiso ni wan gi ji maloyo milion 5 maonge tich moro amora. Mano pok wabedo maber. To kwadhi mbele kocha, kwang'iyo kaka pinje modongo, pinje molony, ochakre gi piny machalo Germany, ochal piny jo US, ochal piny jo Singapore, ochal piny jo South Korea, nitiere indicators mitiyo godo e golo tije, chiwo tije. Iwacho ni for every 100 people, dwarore ni kik ubed maonge tije, kik ubed gi tije matin ne kata mana 45 kuom ji 100. Ji 100 gi ka oriwo nyaka nyithindo. Koro kikwano ni nyithindo gin ji adi ma gigolo oko, koro miyo inyalo yudo ni chiegni nus mar population no ema bedo nyithindo. Koro miyo joma ok nyithindo gi, jogi onego bed gi tije. Koro kwachopo higa mar 63 kocha, 60 kanyo, 2060, 2063, jo Kenya biro dwaro tije. Labor force, labor force biro bedo ji milion 55 katin. Tije mwabro dwaro, wabro dwaro mondo wabed gi tije milion 55, manyiso ni ok wabi dwaro mondo wawe ng'ato oko. Yani ng'ato ka ng'ato manie hik tich owinjo bed ni yudo ng'ato yudore ni ng'ato otiyo. mane tich onego bed ni otiyo, to kik oti tich mareja reja manono, oti atiya tich malong'o chuth. To kwachak wang'iyo kanyo, dwarore niya, koro sani ka wan gi ji maonge tije, kwachopo kacha nyaka wabed gi tije moromo, manyiso ni nyaka walos tije madhi milion 16 kadhi mbele manyien by 2063 no. Idwa time nang'o, Silvester? Nikech kaka Ema